Wana juma manyien chenro mar Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandita safugoto ngiso Free Cities nyocho biro welo nyocho wango welo neno Kisumu welo mor kendo gidok amor nitie jomo gain ka jomage mogen wuda bando jokahaya jopamo okay luongo gino pamo professional service providers iwinjo service man yote gidich bwana anatemo gocho na which service which service the oldest profession in the world opamo gidhuluo yes okchode okay agocho ne moro nyocha ni niaje where are you aki niko busy nimekuwa booked hii wiki yote mani gocho ne Airbnb sani gini ogiwinjilo jin Airbnb mano ot manigi bedroom sitting room iwinjo choge bath isaninde ikawe yote donga anatimo Airbnb kango ingo oda donga loko eloko Airbnb so mano benefit jo taxi jo pamo jo Airbnb kin gi yodi moro iloke maber wasungu lala kanyo I need some coffee otedo weri gi lodging tindo kod bi lodging Airbnb parona watch Airbnb no yes waberu jo maber moloto ka wan kod welo kata kamano welo wan bene waluoruru gik jo Airbnb investor equal TV in quote weri kata gikwalo TV yes I spend 1 week ichiemo inindo iluokori mielo nyaka thume od Airbnb ni investor ni wendo ni moro bin godo ka 1 week wifi nyona wifi free in fact free wifi ample secure parking kaya to chemi wuok ipondo apenji ipondo mokechuo timore kaya to an won Airbnb yes karanchi kiani ange atimo CCTV akaw mana video to save yake boru ere makosa ni kaka in won Airbnb igolo news ga nikete dagi chuli iwinjo pesa to jama kosa nga pesa to ko ke chulo to online okawuon because investor yo ngato lilo ni ot iwinjo kasto pondo gi pesa odhigo Senegal idwa lawe nyaka karamo biashara nyaka ingeni biashara ni gilal gi yuto what sign iketo nyinga nango sign contract nikech samoro naonge mana pesa lakini abro chuli ikarango abro chuli lakini okma was that the agreement iwinjo ana paro ni respect other people's businesses kabiro radio lendo donga chulo ango miyo makoro yo I'll pay next week be go to protect for bounce let us respect what we have to let us encourage our own iwinjo ka ngato nigi taxi moro mia business yes okochuno nya kumijo Nairobi biashara hasa Nairobi kata ka gen jo taxi gi moloto jo Bolt yes jo Uber waperu jo moluoro customers moko charge moloto makisumbwa ka okoluoro usiemo wangu ing'eyo ni Uber chaki bedo nitiere ka gicha control start kaya to ni en obiro adhi usoma ni usoma ni dhi 4,000 how to poko jopo usoma ngira ni 4,000 manyaka miss i disconnect i deactivate gini kasi wuono ni okanya ka 370 ni kaya to achaka lungi ni bikawa airport ni airport and pesa di ni airport wakaoga 600 to kingiyo rate pile mar Uber and 400 yes kaya to chakinyisa ni ni in fact ano kadonje pavilion kanya mar parking bia wuotho nyaka dogeti bi mamalo ka yes buria value for money moko be uchaji they are very rude okanya ido gachi ka ichaya ana respect jo taxi mochung but na kumatkacha ayeko giriek bwana joka riek so giri kendo gitirji gi luor ma japom giri idhi kanye uyoma 600 period ok ni wang ni medo na ni wang ni medi niko kinamera tilo swali jo bot beduru jo mabeyo beduru survive Kisumu ka wanwange jo taxi man wachako idho 1948 kapod wan gi nini iluongo nango pigeon kondele round about kasakacha jo nakumate jo taxi man nakumate 1948 no senyoli wuda bana kwani paro na anyafe Osemoke tedoliel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandita safugoto ngiso bando nitiere wadonje 6 piece moriere yes mokwongo wachagi county Umasiaya kikuchaku ngisa senator
incoming governor. Yes. Mar ODM ok Masiaya. James. Incoming governor. James. Know the difference. James agree. Incoming governor Mar ODM. One incoming governor Mar ODM, incoming governor Mar Siaya. Mawik Mokareyo. Yes. Incoming governor Mar ODM and Senator, Senior Council, James Andre, Bob Orengo. Yes. Running mate Nenga, William Odwol Dengi. Good a level. Odwol Dengi, good Dengi. Incoming governor County Masiaya and His Excellency Engineer Nicholas Odero Gumbo Wajonya. Magojo Oma Bipingo Party. Apenyi. Dongo se ka openyi. 6 piece onga ngadi nywande. Ongiango. Iwinjo. Apenyi. Sasa to women. Apenyi. Giwo to 6 piece no. Kini mune misiro Mheshimiwa Sela Adero Ayemba. Incoming governor Masiaya. Ilo kana Adero. Mana donge nyinge. Mbaga alumnus. Nikech winja. Chiemo koro bedo sworn in. Ai. Mheshimiwa Ayimba masebedo solemnly swear. Solemnly swear asebedo kagochwo e radio kana bro go giebu. Can you get a disclaimer? Disclaimer. At the end of the day, yes. 6 piece. 6 piece. 6 piece and irrelevant. It is not irrelevant. Aduongi sino. Min penyo wacho. Mane wa celebrate 70th anniversary mar maendeleo ya wanawake organization. Min penyo kinyal pingo. Akia pingo mama. Akia pingo mama. Anga pingo mama. No, wacho kende. Kawako wacho wenye. Kocho prodiko chikudu mara boro. Yer dano. Yes. Obedi ya ODM. Obedi ya independent. Achung kenda. Noko wacho mano. Obedi ya ingeni kitio ki statement mo. No wacha nea. Kori no summarize. Endering Chiruto mo wacho ni yer 6 piece. Chinga. Ma Chiruto dong no wacho mo loko water into nini? Salty water into. Wele watch water moko. Anaduangi sio yo. 6 piece betio Jakom. Ditio namo. Mokongo Jakom ok bi yer e ODM. Ngog mirimbi. Jakom ni otiko mar Azimio ok ODM. Iwinjo. Eno wuono kura kanye. Jakom go kura kanye. Langata. Langata ko tigo kura namba 1 maloni kanye. En nga. Mano igimi paro. Maybe okobi go mano. En Azimio. Mulu Raila Odinga. The 5th. Kargaba no go ODM. ODM nigi candidate Nairobi. Ado ngodi loko. Odi kacha di ODM. Iwinjo. Aduongi sinono. Mera. Ngok mirimbi. No. Waye yi. No. Winji. No. No. Okinya kata to Jakom kara kikchung. Because okonya mi Jakom ni bunge kacha wabunge legislative Jakom bunge wabunge reasonable. Alos kodi kaka jokanya na. Janeno ma Lolwe TV. Gima goda bandu ma omadho kawuono. Anawacho ni onge chieng ma obro luto ombulu ne 6 piece tango. Anangisi nono ka en ngade nywande iwinjo ngade nywande iwinjo okanyal chama mabor market iwinjo ka en maini tena ina maini okinya mix maini gi fuondi iwinjo 6 piece emadhi konyo Jakom e bunge legislation bwana. Otherwise Jakom bibedo kitich mateka za president bwana. Okwanya yiro jomoko maonge mafuere. Kora penji. Yes. Wapenji. Let Jakom have his generals bwana. Jogo nyalo impeach Jakom. Ka wacho gini. Jatan piny wacho mar adek. Mano nen. Moluor mosanindo jaduong' Mwai Stanley Emilio Kibaki. Yes. Noyier gi kwan mag jod bura matin nyowuoyo. Kata kamano nobedo jatend piny wacho mar Kenya motieko modhi. Sani kama koro wachope nie. Wang'eyo ni wan e siasa mopogore gi higni mokalo ka. Mana kaka iwacho no. Okidwani Jakom bedo ng'owa. Yes. A weak president. Let him have the powers giwa bunge. Legislation e bunge. Nyochurudo wa piny ka murudo wa. No se kala nyisi. Okonyal la mirima lawo. La ina king'og mirima. Nigi wasema nigi wasela. Jaluo iwinjo. Kwa lwa kotima wa. Jaluo lo mang'eyo. Kargi gini mirima mamalo to ngogo mirima to layo mirima to gino rumo. Otherwise kata Hector Jakom kikchumbwa. Mkori ne. Wuda banduke to gini. Jokanya na. Awachunugi muolo makende. Tadiko chikode mara boro. Yier dhano. Mano inimi wacho. Yier dhano. Yier chama. Babu wuon ong'eyo maber. Ni wan Azimio. Dala doho. Eno wuono jadoho. Onge chiemo koro wacho na ng'owa. Ni nyathi mawuok kod nyachira. Ni mana ok nyathi. Baba nose wacho December ni yieruru 6 piece. Jakom olor airport. Iwinjo. Baba donjo city. Iwinjo. Kasto city MP
enja independent to baba to party leader. No, does it even make sense? Niko ini report ni achiel kachiel mar Richard Oyo an koro alando ni jakomo se chopo ker mar beach mar Kenya se donjo ka idi rwaka gi mbunge it can't work. I mean, are you listening to yourself? Don't go no. Mai kama guda banduka togo. No, abega Kenya ni BN national TV mo na jokanya na wan wa yero da president kinyonge wa yero chama Kakamega wa yero ODM bana kakuru Kakamega wa yero ODM Kakamega yero ODM governor man Kakamega nga Fernandez Baraza deputy na Savula ja party man manager ODM mano ODM iwinjo Isumuka wandi MP Kisumu East adwa ni Ahmed Shakil Shabir independent Savula naija chama mane Savula before donje Savula naija chama mar ANC yes and the ANC nen manager ODM bwana ikikiaga ni dape ODM makucho ikarikiaga gigiba omiya yeruru bano kikiwatch 6 piece ye chama Osemoke kendo ni ano ni makoyo MC Kakamega spandito safukoto kisa Buda bandu what's Nyakach? Yes, Nyakach Lango, the great Nyakach County, the great sub county of Nyakach. Manopurgi Mheshimiwa Aduma Joshua Aduma wono wur. Okay joseme. Kano tena koso ologo to de. Mano ilongo no wadga sus. Ologo to de koso noyo. Ai nyako nuo. Obi kanye gi Raila. Mheshimiwa wangni wene ngachielo. Ose chamo Iwe nanga. Ose chamo Bana ka ukiaga jo Raila. Apenji. Ma James Nyikal. Ingeji okawuondi engineer. James Nyikal doctor. Mano doctor ok engineer. Yes. Mano ngat chuma liet. Adumo wuor. Ineno kore ko speaker chiel mano ngat buda. Iwinjo jare do kel andiwo mwai. Na andi wono nyasa. Coast. Wono nyasa. Ni neno mkutano mane ntie Mombasa cha. Andiwo beda baba kamano gishok neno. Dongi neno. Jare do kelo. Iwo onge line up no. Ngani wuondi. Obwanga wonyalunga. Benga Obwanga. Governor Madhi. Obwanga wonyalunga ma ona think tank. Governor mawuok do. Owuok kany. Owene Nyanungo. Owuok Nyanungo mane MDG. Nyocho longo press conference imperial. Rijipenye ni bwana tokara an koro adwa duogo jopinyi ni kinde ni to Kisumu ne bungu sani Kisumu ne. Dongori winjo ka wuda bandu oketho kende. Nen governor. Iwinjo. Sani koro kabros bana wuotho ne wuoche. Ne wabacha dir bana wuok tonge kata onge kata ni vumbi. Ber. Yes, kabros bernde. Let us give credit where it's due. Prof Bio the kibuye. Wase duoko jie chiro kure. The national unulosa ngo. Failed project. Unjo MDG nulosa ngo. The kacho. Oduro. Igolo sani bwana. Sani kore igolo itero. To market thing wa. Basi percentage matin manodongcha. Doko sikoli yote. Itero cho. Nyanungo tano fresh. Haya, ni wacho James Onyango Koyo. Okuyude. James Matthew ilone James Matthew Onyango Koyo. Dong chuma ticket. One game. Ugo ne. Elisha dong nyocho mi ticket game. Ka to mae. Ruling mara nini atandi warito. Iwinjo. Koso nyocho sekalo. Koyo tribunal podo ai koto wacho ni bwana kiku publish any name kan. Dr. Chanda. Dr. Chanda podorito. Iwinjo mago joge jakoma amira mar to Professor Jena to ngi kwacho wachne. Poko yudo sat. 2/3 jenda lakini odi yude. Iwinjo mano jam. Jare do kelo ngata winyo ni nyocha ubuko runago. Utingo ni mano mamutingno. Ni mano jare do ke nutere kanye ni ma Alai neno korengo kende ni watere kanye nutere ka bondo Robert Alai ringa kende oringo kanyo de kanye odo ni na kileleso so ngana incoming MC makileleso how do you want to become an MP tiki ambition ni podi dok chung MC no amor kode one thing gimora chiel majo sasa wage ketho ka go mugik ni ngato do pesa ne moro matin ga ko wuda bano de pesa ne moro matin ni ka to bukre na ngo na chung na rom ni naenda kusimama kura mayudo mera 21 kura di ayano gimala yotimo chakio kama chel kada yeno kinyali do je kore chak je tiende ti maber MC one time kato second time duog nyando is overambitious Nad. Odwa bedo nini MP nyando odwa bedo MC kileleshwa ne kiki odwa bedo jaduong gweng iwinjo is confused. Iwinjo siasa alai siasa oken blogging. Saka sana na oken blogging bwana.
Osemoke kendo liel. Ano modi makoyo. MC Kakamega Spanito e safu goto giso. Wamama hai. Venye wamama dier. Kiko ni wamama hai. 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 Kata moti. Gimoro timore mabechwa. Magwanga. Yes. Mago two words. Kikirioge. Bes. Watch ni mag katoke dash. Wanga. Campaign pack. Campaign pack. Koro Mheshimiwa Gladys Wanga Nyawangaya. Candidate mar ODM Komar Governor e county Mababe. Yes. Yuago rewe. Oyuak nikech ang'o? Ne jo kama nyaka nyocho wamiu ticket. Pinyo ni ti ng'ama go campaign onge. Umi campaign kanye to kidoro ma oluoro piny gi rombo. Don kodi ne. Ino mana ge manasa wa. Iwinjo ni kuma 6 piece tima ng'o. Iwinjo. This is a new topic bwana. Koro Awacho ni Kidero has surrounded us with sheep. Machiek oluono ude bando wacho ni Dr. Evans Odhiambo Kidero ude Sumbi Bwana Dawa PK oluoro oma be ng'o gi mbuzi koso gi rombo gi sheep ingeni sheep mbuzi wa Kenyal sheep eminyalo koro oyuak position man tieka Oma Bay to the bedo matek. Siaya is easy. Oma Bay kata Siaya kuyot. Onge bwana. Abru chamo pesa ni nono. Oma Bay Kidero golo $. Iwinjo daf finje. Iwinjo tao. Ineno tao ni. Do Oma Bay winje. Ngata be no wach ni dara kwala uso tek. Yes. Onge relevance lot. Mane ne mi wacho. Onge relevance. Mane mi wacho. Omeki gato disclaimer code. Apologize. Disclaimer. Kanyo onge relationship wanga gilange. Nyocho ulunyo magwange radio bwana. Na. Okuwele kana deputy governor nafasi. Apa iwinjo apa ronia. Waheshimiwa giokone go benidi ya interviews te. Nikecha Kela excuse ni and Richard bad and kauna tuo ka ulunyo magwanga ya kutosa. Iwinjo ne deputy governor designate gi candidate ne gidhi campaign karachuonyo thuru yugis iwinjo ok ginyal. Nikech mokwongo ground is hostile. Bas. Don kuru ne. Gima nutimo nwa. Luorore. Iwinjo. Negotiated democracy. Kidero no mi certificate to Nairobi twice. Koso. Kidero. Don't no send me a certificate. No deserve koso no ko deserve. Iwinjo Kisumu East. Oricho ni certificate. Oricho must come out to the ground and campaign. Kasa kil goro mogo kila chiel ogol kila reyo. Katek ne. Kae kamo koso kaka party. Mheshimiwa Orecho oknwa wacho marach. Orecho no mi ticket 2017. Yes. Dong no mi. Ne wuon mogo yombe koso no ko yombe. Nikech mogo. Yes. Koro 2022. Uchako mie ticket. Wuon mogo dhi yombe wangni winjo ko kasa kel golo kila chiele no golo kila di. In fact sani Orecho nego beni dhi liend nyathi mapoko buogi. That is the way to go because en liel siasa sani en liel mogo liel oken policy Omiyo joma ne omiyo tiko. Yes. Joma ne oyombe nomination e yo moriere. Must work hard. Mano is good. Yes. Kata kamano watch 6 piece ni madhi keto. Nikech uwacho na ng'o ni wan koso ni 6 piece jakom wang biro gono campaign ok timbe. Wacho kamano. Jakom wang ni wane mwaman diary ne kaka iwinjo makao kubie no de mako lwet ng'ato. Di uru go campaign utima ng'oa. Umanyo mbolo. Ime wacho maber weri ki 6 piece wacho ni bana kisimi kose mi certificate go kori. Di bed jambola. Iwinjo beduru kaka dui nyang. Ibedo jambola ti wacho ni bwana ankoro wach kifu wacha abolo. Adogo ir jopinyo. Pinya neno ni wakoni rubaba. Di udi moru ti kwa kura. Gigo kori ni bolo. Ni wangne wate na sports ground. Osemoke kende mi anda mani makoyo. MC Kakamega Spanito e safu goto ngiso. Nitie japaponditi moro. Turu. Amara ka titoka. Do ng'ano pokora ma jopiny. Odhi okawo mogo. Okawo mogo gi choka.
oruwo ni mano uso ne ji rangi suwali jo nyaka prof no wachonia town nyaka wir iwi sani wiro town nyocho wir koro itiyo gi wi kora penji that boy is sharp town ti wiro suwali kada uso town no se wir kada ng'ato ero uso ni gine pok wiro studio awenyi kido chose wiro agoro mai manyocho waloko wir studio yako yao why would ng'ato in his right sense yes kawa chok orego chok gi pi no uso na jonya kach ata throw away plus ni mano rangi gi wich go town nikech wadhi biro nikech ne wabedo gi welo kata ncho wabedo gi welo jonya kach wa anan gi pe manyo ng'ani between jonya kach gi ng'ani who is foolish okay ngamo kriek let me restructure my question reframe anyalo restructure sentence you can restructure your sentence yes you reframe reconstruct ilijonya kach gi ngama uso rangi ngamo kriek jogo chalre apenjo gi muolo jogo chalre te Osemoke kendo liel anomoni magoyo MC jakaka mega spandito safu goto miso koro wuoda bandu nukero gimoro kani jaluo mowar an gi nga un kaka jopati yes ni ka kija 6 piece to mano jaluo mowar inge jaluo mowar en ng'ama timo jaluo mowar en ng'ama ko chiwo gokinyi onge dak gi dhako omiyo dhako pesa number 1 mano jaluo mowar onuoye pesa imede pesa iwinjo mano okawuodi mano jaluo mowar en miyo dhako pesa en pesa inyalo kinyi pesa kiduok chieng pesa iwinjo mano jaluo mowar wacho ni jaluo mowar be en ng'ama temo kelo ideology ne ok ni opingo party ideology ne party yes Eric Omondi be jaluo mowar mano ja Kisumu boys jaluo mowar nikech he didn't beat Diamond his chin went towards Diamond mano jaluo characteristic mowar okay cool nitie wuod miro moro no mora kabisa obokra boko ka osima maber kabisa kendo koro odhi e dengaura yes ogo video odogo jaluo mowar okunyal bedo nupingo party ni baba timma ni rach baba timma ni rach baba wach kama nupingo baba wuok kama ni tamno lok maber molos moriere upingo okuchak party yes mana adier now kinde mane baba mane a different ideology no party ka ano ka jaluo mowar maybe an min loya mo madhi bedo warro iwinjo kinde mane itwe baba Nyayo Tocha Chambers mama ida thagore gi nyithindo Dr. Buru thagore iluongo ni Dr. Buru toto ofam in wuonu ne ni kanye wuonu do nesera sere korwen which is wrong. No, where was your father? No. Where was your father? Ingeni kibedo kidonge privileged family. Money belong in the price that you have to pay. Raila is no kodonge privileged family. No donge amo. Raila is self-made bwana. Watch ni Dr. Raila Amolo Odinga. Baba. Benge Jaramogi. Okay. Jaramogi neger bwana no tugo. Jaramogi Ajuma Oginga Odinga. Pero wana longo. Nango. Pero wana longo politician. Marwa kakala. First Vice President of the Republic of Kenya. No privilege koso privilege. Who resigned? Privilege dongo ke donja gini ka koro ni githuon kamano kain madonja kamano iwinjo gimote mo wachonia baba ni osekedo ne piny freedom of expression sani koro nya wuoyo radio kakidwaro mano baba iwinjo wuoyo kuom freedom of movement nyocha neno clip moro nini Oma Bay Agostini Ndhiwa Agostino nedo koro go baba ni huyo mtu aende nyumbani odhi kanye apenji dongen gi right mar fair comment. No, that is not fair bana. Ilongo nango. Anybody attacking dongen gi right mar wacho pache. Anybody attacking freedom kata rights mababo sekelo. Mano ngama pingo baba. Koro no pingo baba koso no wacho pache. Mano kuwacho pache. Mano en wacho. That was incitement against baba. Wacho pache. Yes. Kenya ma wantiere niye. Nitiere kama freedom of speech chakore gi kamogike. Yes, limits kata use of social media inyalo bedo gi pachi moro mopogore wanyalo ng'ini jaluo mowar mane wasewacho cha yes to nitiere kama onego beni ichope tigo break wecha baba
Kata to mi wag neru moro koro wago bwa kedgo. Kika. Neru mago change koro gwen. Sando mon baba to tue. To kani o ila yolo. O la ngoni. We no uru baba mos baba dibe kwa. Osemoke Kendo ni ande modi makoyo. MC jago kame gaspadito safu goto ngis. Ka watiyo ko wuda bandu. Gik moko ariyo. Yes. Wuod Migori moro ni Osemoke. En manager. Mar ba moro ni Asmio. Manager. Manager. Usechako bani Asmio. Asmio. O Migori kanyo. Nyithindo be usechako. Migori kanyo. Yewuoyi moko adek. Nyocha obiro bilo gimoro matin. Amuna. Kwam. Divai. Koro Osemoke jahigni 28. Osebedo ka jomobiro metho customers ge ka gitieko to gimang'owa. Gimaye service ladies. This time round nokelo manyien. Mowacho gi chunye ni ma to wang' nyok dhi taneno. Yawedek metho Girwani. Girwani. Gimetho koro sabe dhi moni bana ni ano ka sabe to jogo achich kodgi okimogi osamogi. Jogi nigi kod par moro mopogore. Jogi dwa dhi na gi nyathi maber manyako mana kelo kama nyien. Yes. Nya Tanzania. Mimi natoka Tanzania. Tanganyika kule Shirati. Ochopo kama kuro jogi dwa dhi. Odwa loro. To nyako ni boko bando jogo dhi oneno ka jogi ne tima ng'o ne ogo luga moro to nyako ni Maena. Oscar Omondi sani nie kitanda mar midekre. Ng'ango mar midekre. Kar thieth maduong' ma mano ma Migori level force. Kisa na maana. Jogi noting'o jalo, jogi noting'o nyundo, jogi noting'o le. Jogi nochadho Oscar Omondi odwa we kowito ngimane nikech nyako mok nyare, nikech nyako mok nyamin gi jatich mondiko. Oyuma. Kik ichak item gima kamano. E pinywa masani nie bende nitiere gik moko ma ok tin apar. Masami se bila mune ba. Yes. Ti uso ni ng'ata kendo inyalo ng'iewo. Achiel. Tape measure. Tape measure dhiti nade gotieno. Idhi pimogo kitanda. Haya, kiful manyien, yeni dhori ni kiful. Kiful manyien ing'iewe bane dhiti nade. Yadho yieyo. Haya, oluth kuon ing'iewe bane dhiti nade gotieno. Udhi empower oluth kuon manitie mano to. Kujika kwa mwiko. Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC jaga kamega spandito safu goto. Nyaka juma makiny odiochieng' maket kod ma Lolwe TV gini en marwa. Oriti masani.